Tim voli mar KCB mawakeini ochako tugi mar Kenya Cup makare toklo A+ VC sets 3-0. KCB ne loyo gi 25-9, 25-10, 25-14 ka gidolocho tugo mokwongo ma A+ VC ne piemgo. Kocha mar KCB Japeth Munalo yango ni gichako makare kendo gin gi geno mane olwetgi loch kalure ni KCB e joloch mar tielo mokadho. Had a good start for this Kenya Cup. Remember, we are the defending champions, and so far we have started very well, and we are hopeful that on Saturday also we are going to win, so that we come top on our pool. So far we are still engaging ourselves, but the way we have played today shows that we are okay.